Nyakwaronga Jwango kinyi makawuono chenro mar poko pogore akelo ni kantiere gwenge gi mag Sori Karungu e kaunti mano ma Homa Bay. King'iyo ng'eya Nyakwaronga Jwango neno dho wath mano ma Sori, kata kamano pok mabende dwaro kelo ok otenore gi dho wath. Otenore gi nyamburko kido makende ma achiel kuom rawere e gwenge gi mag Sori oyango. Kido makamano Nyakwaronga Jwango biro bedo koleronwa, omiyo adwaro mar mondo wawuog ka wadwa rom kode onyiso matut kotende kod nyamburko mare miwacho ni made in Sori Karungu e kaunti mano ma Homa Bay. Koro chiedh wadhi kodi mar mondo wadwa rom gi rawera moloso nyamburko makamano. Achopo ka. Adhi maber. Anno kiloso mtoka ka. Mtoka ber. Tiya we nang. Kora donji luor mondo wago mbaka. Erokamano. Nyakwaronga Jwango mana kana senyisi motelo gi sani aseromo gi jala moloso nyamburko makende e Sori kae mabende biro bedo konyiso matut kotende kod mtoke. Antiere kode ka oserwaka asebedo an thuolo makare. Arwakni machiegni e chenro mar poko pogore. Kwachako ichak gi nyingi ijakanye. An gi nyinga iluonga ni Benson Modegi. An jagwase Magunga ka to an Sori. Abiro ka mar menyo. To kramno kodhi nyime dwach ni tich mane mitimo Sori kae? Sori ka atimo tich mar mechanic. Adil gi gik machalo kake pikipiki, generator kod parts moko mti mag geche bende maloso. Bende gimokelowa en pok mari ma nyamburko makende ma iwacho ni ine miloso. Inyalo mana yango ni Nyakwaronga Jwango pok makamano. An kod pok mar loso apikni, loso generators, posho mills kod geche. Intiere parts mag geche maloso. Mane to gi welding bende atimo. Atimo welding both mar wang'o dhoudi, drishni, to gi welding mar wang'o heavy duties kaka geche, tingni, gik mapek matiyo tich matek e ndara. Koro mago part mar welding matimo. Mago te pok mango. Tagini tije makamagi nyalo lero ne Nyakwaronga Jwango kisebedo kata kitimo welding e kinde mamoko mabende wacho. Isebedo kitimo kuom thuolo maromo nade to bende biro bedo kinyiso ka ponono ni nyamburko maket makama mwabedeni ine miloso. Kachako timo tijni 2013. Nyaka sani asebet ka amedo dongora pile ka pile, ka amedo puonjora mondo amed ng'eyo more about Jua Kali. Ma en tich lweta kochakore zero nyaka koro bedo gari. An machuoge kokadho kuom chumbe mag scrap, ang'iyo chumbe scrap, taduogo alose, tatiyo kode. To kata mana kanyalo penji Ben, paro mane intiere godo kapok ni kelo chuogo nyamburko miloso? Nagombo bet gi gari. To kang'iyo yutona, to aneno ka samoro mondo mi chieng' mar abed gi gari, ok en gima nyalo bedo ne mayot kaluwore gi yuto mara. Koro nabiro gi idea mar ni anyalo loso gacha owuon kod scrap metals mosewiti. Kachoko chumbe nyalo wang'o gacha kaka matimo nade, kaka ne madwaro. Mano miyo naneno ni kar rito higni mang'eny nyaka chieng' moro mabe akia, to achage kuma nyalo mondo kaka chieng' moro Nyasaye biro gwedha koro abed gi gari moro machielo, but mokwongo ariembo mara maloso an owuon. Manyiso ni ma nyamburko makende miloso? En achiel e Kenya ka. Ni chuoge chakre karang'o? Nyaka sani ma nyamburko na mar adek. Naloso mokwongo, achako mar ariyo. Kendo achaka lose, achaka neno ka achaka rem. Chunya pod nokol kendo ka achako mar adek, to ama lose makoro gik makoro neno kani. Koro ma loso nyamburko mar adek. En makoro succeed
ma asepimo aneno ka en gima ditiyo. Madibed ni nyamburko ni sani koro oserumo, onyalo dhi ndara mar mondo mi oganda idhe ichak tiyo kode e yor yuto. Pok orumo nikech rem mar pesa. Osekawo kuma pesa mondo omiyo gik kama entiere to pok orumo. Pod an tich mang'eny monego atimne mondo obed complete. Kiwacho omenda misetiyogo kuom nyamburko ni, samoro ilerne nyikwa Ramge Jwang', isetiyo gi pesa di, to ang'o manyalo dong'? Omenda maromo nade manyalo bedo ni odong' mar mondo mi tiek loso nyamburko ni? Nyaka sani, roughly osekawo more than 100. To poka akelo ne engine madwar mar capacity mar weight mare. Pesa pod otamo mondo ayudgo manyalo ng'iewo go engine mare mapimo go weight mare. Kiwacho ni engine entiere go gi engine mok mare, dibed ni otiyo gi engine marom nade? Otiyo gi engine mar tuk-tuk CG 200. Mano masani aketone ema temego. But capacity mar engine madwaro kaluwore gi weight ne, adwaro engine mar 300cc. Mano engine moromore gi weight mare. Koro pod a fight mondo ayud pesa mondo ang'iew go engine aketne mondo obed ready to work. Kiwacho ni weight mare gi engine pok oromo. Weight mare nego bed ni bedadi, to ere kaka inyalo ng'eyo weight gi engine monyalo tiyo godo? Apimo weight kaluwore gi chumbe matiyogo. Kakelo chuma, apimo nene weight marom nade. Kasepime ni en kilo makama, tatiyo kode. Koro kwan cha record ni chuma kawuono atiyogo ni en kilo 5 nyaka tieki. Bende kiloso kotenre kod engine, aneno kata mana ng'ewa ka toke ka bende pok orumo, koso kama kaka nego bed ni entiere. Okay, pok orumo to nalose in a way mar jeep ka. Ko toke ka nitie kaka adhi loso ne kapera ma inyalo ume kaka koth chwe ka ji ne iye. But sama koth ok chwe to ibane obedo open. Same to these sides gi bende nitie kaka onego bed aketone kapera ma kaka koth chwe inyalo lorgi ma koth koro go ng'ane iye. Manyiso ni kata mana kotenre kod dirisni kaka niwacho ni dirisni biro bed kikete hema. Manyiso ni koro kibikete glass kaka mwang'iyo godo. En koro ok biketne glass. En ibo ketne kapera. Bende kopogore gi mano, iwacho ni mtoka ni kaka inyalo bed ni ikano kaka nego bed ni entiere. Sani ma pod entiere thuolo, nikech aneno ka nitie thuolo, dirisni pod nitiere thuolo. Ikane yo machal nade nikech wang'e ni nitiere buru to bende koth bende nyalo bedo ni chwe. Ka akane workshop naka, taume kod kapera moro an go. Koro kata ka yugi koth chwe to oumona godo. Bende isebedo kiloso kotenre kod spare parts ma isebedo kiloso godo nyamburko ni. Penjo ma bende ng'ato nyalo bedo godo ni spare parts ma kama gigolo kanye? Gik moko duto man ka kopogore gi tielo modong' gi te gin gik ma achoko chumbe moti. Kamoro adhi ka scrap kuma ong'ade geche moti kaka kom mnenogi. Mae kombe mano osetimo oiti. Gin maduga losogi. Aduogi gibedo maber, atiyo kodgi. Chumbe gi nitie mabati mano oger go dhoudi to omuki. Nitiere moko mag kata mana gari mokethore. Koro ayiero parts mabeyo, ang'ado tabiro achomogo. Bende mar mondo mi yiene ng'ato olos gimoro amora e pacho ka, ahinya to nyamburko, nikech en gima ting'o ngima oganda. Lesen, takeni bende iseng'eyo kaka inyalo yudo lesen e kind mamoko? Lesen pok ayudo mar tiyo tijni, to agombo mondo abed gi lesen kaluwore ni lekna ok en mana mogik ka kende. Agombo mondo adhi mbele kendo lekna agombo ni alos gari koro magari ma standard moewo ma agombo ni abed gi kampuni manyalo loso geche to uso geche manyalo tiyo
manyalo konyo jopiny. Kiwacho ni pok ing'e kaka iyudo lesen, lakini bende isebedo kilando mtokni e yo makare nikech wantiere Sori to Sori nitiere sirikand kaunti mano ma Homa Bay. Lakini bende iseyudo thuolo mar loso kod tend kaunti kata gi jodito mantiere apise mago mag sirikal. Kaka lande asetemo lande to pok ayudo ng'ama chunye gonyore manyalo jola. Asetemo lande. Asetemo wuoyo gi jotendwa ma area wa Homa Bay to pok ana ng'a chunygi pok ogonyore, but ang'e chunygi bo gonyore ka Nyasaye. Takeni gombo mari debe dango nikech chal ka gima mtoka tiseloso kendo mtoka to e uchigni rumo dong' mana okenge matin. Akeni gombo mari kaka Ben kaka jal moloso mtoka Sori ka debe dango. Gombo mara en ni agombo mondo bed kod workshop manyalo provide gechegi. Workshop manyalo ndiko vijende mondo kwanza abed workshop mapuonjo vijende, bang' puonjogi tich to giyudo tich kokadho kuom workshop no. E sekta mar vijana ka nitiere vijende mang'eny ma obet abeta, gima gitimo onge, samoro gidhi skul, moko fiyo rem negi e kore, moko bende pok oyudo tich, tiyudo ka samoro gima gitimo koro timore nade onge. Ma omiyo chunya gombo ni abed kod kambi manyalo puonjo vijende tich mar ufundi, kasto chako ndiko gi tich, mok ni kopuonj gi tich to gikoso tich. Apuonjo gi tich, tichako ndiko gi tich. Mano e lek mara mano. Adwani vijende wetena kik donje aole mag timo gik moko mok ni kare manyalo ketho ngimagi. Mano omiyo a fight mondo mi ayud thuolo kod nyalo manyalo yawo godo kampuni manyalo loso gari kod gik mamoko matindo tindogi ma nyalo miyo wayud tich ma okonyowa koro wauyo. Kaka sani iyudo ka vijende mang'eny onge tich, gionge tich adieri ma Nyasaye, tijno onge. Samoro isomo, itieko skul, tich pod onge. Koro iyudo ka obet matek ne wan kijende nikech dwaro mar dhano to nitie. Once ni osenyuoli kendo idhani nyalo chiemo, in kod dwaro. Koro iyudo ka dwaro nitie, tich onge. Biro chuno samoro kijana kaka an mapod tin, adonj kata mana e kuo, amul gimoro goya nega. To mano lit ne chunya. Omiyo agombo ni mondo workshop na ni obed kampuni manyalo loso gari Kenya ka. Kiwacho ni dibed mar mondo mi bed gi kembe kata mana kambi maloso nyamburko. Penjo ni bed ni tiegruok moromo koso digomba mano mar medo tiegruok mar mondo mi ing'e kaka iloso nyamburko ma kamagi. Tiegruok to an go. Gima remo ma inya sana omiyo samoro pod quality madwaro mar gari pod ok anyal gike en aremo capital. Momiyo iyudo ka ang'arende scrap, ok anyal chiko duka tir ma ng'iew material madwaro talos go gima dwaro. Makoro nyisino ni bed gi pesa moromo dine silos kata nyamburko hadi kama. Gi yuto kaka en Kenya otek. Iyudo ka ipodo matin koni bende be dwaro, iyudo ka obet matek ne ng'ama ni piny mondo mi obi malo. Nikech ka okwano kata de kaka gini osekawa thuolo kod pesa, osekawa garama kendo osekawa thuolo na malach kalose. To nyaka chak lose bende asemedo ng'eyo mathoth. Kaka medo losogi e kaka medo bedo gi ng'eyo. Koro gima rema kabisa mamiyo pod an gi rem, kaso miyo kendo quality madwaro pok agike en capital. Capital miyo iyudo ka nitiere parts mag gigi maloso, aloso kod manual gi lweta gi nyundo. To nitiere machines monego bedni atiyo godo. To ok anyal wath ng'iewo machine no nikech pesa. Koro iyudo ka biro chuna
ati kod nyundo alafu ok odhi wuok e quality ma chunya cha dware. Koro nikech mana gima nyalo abo timo mana kar manyalo. Mtokani ni kichen Sorika taneno kikete garage. Akeni bende oywayo ga wang' ji koso? Nyamburko ni ywayo wang' ji. Kendo nitie ji mang'eny gome. Onge kuma nyalo wuok kode machung'e moko luwore gi ji. En gima ji gombe, ji ide, giyudo comfort ma en godo, ji ohere. Tingeni Benson kan wachako wan wadonjo bane nyamburko to Kenya ka aseneno kido mopogore opogore mag nyamburko. Akeni mari ni to iluongo nang'o, imiye nying mane? Wan mara ni to anyalo luonge ni en Jeep. Donge nying Jeep to wasewinjo nikech nitiere nyamburko moro miluongo ni Jeep mawuok oko. Koso ineno nade? Nitie Jeep to okoro mano Jeep ma oko, but ma Jeep ma made in Kenya. Dibedi shape mano mar Jeep, mtoka mung'ere kaka Jeep emane more nikech kaneno kido mar mtokini odwa chalo naka mar Jeep no. Shape mar Jeep no mora kaluwore gi kaka olose. Omiyo na akete miundo mar Jeep. Mtoka maloso ni amiye nying mar Jeep made in Sori Karungu. Bendo osebedo kwa loso, koro ne nyikwara mgajwang' ma samoro kata mna jok mantiere Karungu. Ingeni nitiere kata mna jok mantiere Sorika, makekra ni nitiere nyamburko moro molos Sori, gi oganda mantiere piny Kenya. Nyalo mana yango negi kami yudie namba ni mar ong'we yamo e kind mamoko. Mbui miyuda en 07 43 46 60 20. Mane miyuda godo kumora amora, idhi TikTok, YouTube, mane ena man bro yuda godo. Nyingi bro yuda go en Benson Tom Mwini Odegi. To bende kano dhi mbele kata mna motelo chien kocha niwacho ni niloso mtoka moko mar ariyo, ma mtoki mar adek makore temogo. Penjo mada penj ni mtoka kata mna mtoki ni ariyo mani loso kano dhi kanyo. Mtoka ariyo ma aseloso ka kane aseno kuma fele to awuogi ta amedo rekebisha makosa maneno nyaka kora gike mar adek. Giduto asewuogi. Mtoka ni odiochieng' ma kawuono poni iyudo capital mano omenda milose godo, iyudo engine gi gik moko duto te madwarore, inyalo uso mtoka ni pesadi? Korumo ma aketo ne engine mar capacity madwaro, anyalo use 350,000. Penjo manyalo penjo nang'o momiyo? Kaluwore gi pesa matiyogo kod gik matime. Ben poch gi pak kuom loso mtoka kido makende Sorika, kata mna ma bende ni yango mara mar neno mtoka kido makama. En mana ni pok watieko chenro makama. Nikech nyikwara mgajwang' nyalo penja ni to Sharon ditiek chenro to pok waneno i nyamburko, beno nyiswa kaka mtoka makama ochal nade iye gi oko. Koro thuolo ni mari ibro bedo kiloro ne nyikwara mgajwang' i mtoka gik mantiere kanyakla kod oko mano mar mtoka gi kaka otiyo. Nengo ne podo ok anyalo wacho maber nikech nitie gik moko ma poka atieko. Kaka engine poka aketo ne mar capacity mare, kuonde man gi gaps nitie kaka onego alosi, poka atieko loso. Koro nengo mare tanyalo mana wacho ka asetieko lose. Ma mtoka made in Sori Karungu. King'iyo iye ka, ma kaka iye chalo, kaka lose. Wan ka ma gia liver. En michenjo godo gia kiloko kendo kigolo. Ka wan gi reverse gi forward. Warwako gi ma. Ma iluongo ni low and high gear. Ka idhi e pith kuma pek tin gi load, tien gauge this gear. Kikete ka to kata koro pidno pek manade to konya dok chien. En manual. The car is manual. Ki wabiro koni wan ka gi footrest adek. Ma mar acceleration footrest. Ma mar brake ma diere ni. Matung kone ni mar clutch. Wabiro kama ka wan gi ignition ka miyawo go tiloro. Kibiro bathe ka wantiere gi button switch ma miyawo godo bonnet. Kiywaye kamano bonnet yawore. Kwa biro malo ka ma en dashboard. Wan ka gi fuel gauge. Kiyawo ka tineno ka fuel ni ringo. Ma mapimo fuel mantiere tank. Petrol.
otiyo kod petrol. Ma speedometer, gauge en mosomo speedometer kaka iringo. Kibiro malo ka wan gi steering wan kod on. Wan ka ma steering mano is normal. Koro ka wabiro ka ma switch ma indicator iduogo koni ogo indicator ma right, koni en ma left. Taya mar imoko gi ka. Okay, ka iyawe mano taya on, kiwaye kobiro malo ka en pass, neno pass, mano pass light. Waduogo malo ka wan gi wiper, naketo ne wiper mar driver, en ng'ama be important sana ka gari ringo. Abiria to ngimane ne lwet driver, koro en ok amiye wiper. Abiria ngimane nitie lwet driver. Wan gi counter gear ma kwano gear. Kaka sani nok ondiko 1, en e gear 1. Ka duogo ka ondiko 0, en e neutral. Karwake 1, arwako mano osomo 2, mano en e gear 2. Koro kwano gear go nyaka gear 5. En gari man gi gear 5. Kwatiyo gi mbele ka, obiro chien ka en gari man gi 5 seater. Nitiere kombe 2 mbele ka mar driver kod mar passenger. Then wan gachiel moting'o ji 3 mabe bedo chien ka. Kasto king'iyo dier ot, nitie nafas mamiyo customer bedo comfort. Chonge ok dire kobet ofil maber. Same to mbele ka ng'ama ne ka be nafas nitie moromo ma ok di ng'ama obete. King'iyo chien tok kom mar 3 seater no, nitiere boot kanyo ma inyalo kete msikeni. Ok iwe msigo chien kidhi wuoth. Koro mano kaka iye en. Dhot mar boot no be yawore gi chien kocha. Ang' unene ka owuok oko. Koro kiyawo bonnet, tibiro e switch mar bonnet ka, tiywaye kobiro piny koni, to bonnet yawore. Koro kiseyawe, to igolo stand ni. Ma en rageng'ne ma kiseyawo tilore go kamano. Koro ok onyal duogo goyi kopo ni timo gimoro ka. Koro kibiro iye ka wan kod tank ni ka, battery nitiere ka, wan gi battery motiyogo kogo start. Wan ka gi fan makweye, kowinjo liet nitie fan kanyo makweye. Kasto engine nitiere ka, mano engine ma e tank ne mantie. En tank no bedo agwinya kaka mamoko. Mano e tank mare. Koro magi to system mag wiring magi. Then ani ume koro ok onya elore, ogore lock. Koro kibiro chien ka, ma e boot mare. Ka en kiyawe, iyawo ma. Nayawo achiel ni. Ka en gima yot, inya tiyo gi mano. Ka en gima pek, inya chako yawo ma. Ko inya pango msikini kanyo. Mane e mtoka kaka ineneno. Alafu king'iye bedo ka en left hand drive. Na design mondo akete kamano mondo obed mopogore gi mago ma kawaida. Ahero gimoro ma unique. Gik ma unique go ahero. Omiyo na design mondo akete left hand drive. Gimoro amora ma itimo onego itime kihero. Waweuru bet piny ka warito gima pok waneno kata gima ni paro ni biro bet. But wachak gima in go kitimogo gimoro manyalo konyi. Mar ariyo, ne yude wetewa ma samoro ok odhi skul,
kik ibed abeda dala. Nitiere tije mag lwedo mang'eny manyalo konyi, manyalo miyo kata bed ni ok idhi skul, nikech dhi skul nigi yore mang'eny momiyo ng'ato nyalo weyo moko dhi skul. Ng'ato nyalo weyo moko dhi skul samoro ni koso kata rem mar dala kuma noaye, kata ok owinj gik ma ipuonjo. Lakini dhano moro ma Nyasaye ochwe e piny ka ni kod gima nyalo timo ma Nyasaye oketone. Koro kata bed ni ok idhi sikul kata idhi ok iyudo tich, kik ibed dala ni an to koro gima nyalo timo onge, abet abedha dala. Many ywa kali moro amora minyalo timo, ibiro yudo kuma irome manyalo konyi kaachiel kod nyithindi. En thuolo ne ng'ato ang'ata workshopni manyalo gombo mondo otiegre tich mar ufundi. Wan kod department mang'eny mar ufundi mwatimo. Nyithindo wapuonjo, kendo kata bed man samoro nitiere pek mantie, to ka ji oloso ma ji owuoyo, gima tamo wach onge, ibebra thuolo tiwacho awacha kuma di tiyudo konyruok. Kiling' to ok inyal konyori e piny mwantiere ni. Nyaka iwuo, nyaka ikwa, nyaka iduong' bende eka iyawni. Koro ne yudhe wethena, bedu thuolo, kik ibed e dhot. Many gima munya timo manyalo miyi iyud kaka inyalo survive, kaka inyalo ng'iyo timo kata giri moro ma ok imulo gir ng'ato. E tich mar ufundi ober, an kaka an ober nikech osekonyo ngimana. Omiyo ayudo kaka anyalo chiemo kaachiel kod nyithindo. Omiyo ahere ahinya. Koro ne in owadwa mantie oko kanyo, ang'e ni samoro nyalo bedo ma ok ber, to many tich minyalo puonjori timo. Kaka ufundiwa ni, ka upuonjo ji tich, to tok puonji tich, wachako miyi tich. Mana kuma Nyakwar Mga mane nyamburko makende molosori ka, ma bende Benson wacho ni en nyamburko kido mong'ere kaka Jeep made in Sori. Iseneno mtoka maket kod mano. Koro mar mondo mi ang' nuti, Ben en geno mara ni dwa mar mondo mi suoya, donge? Koro Nyakwar Mga Ben osechiwo namba ne kanyo ne jok madwaro sire, ne jok madwa tudore kode, bende inyalo ywane tol achiel kachiel. Gi kanyo bende makelo we giko mar chenro mar poko pogore okinyi makawuono, chenro mana kelo ni kantiere gwenge gi mag Sori Karungu e county ma Homa Bay. Nyinga Sharon Ong'ao. Benson pok watieko. Di suoya mar mondo mi abede ng'at mokwongo mar idho nyamburko nini. Koro wale.